wang duto tema bende gin jonon siasa. Achaka negi Meshack Odede, janon siasa mabende wajabedo godo kinde ka kinde. Meshack, inyalo mna muso jopiny. Erokamano nyikwa Ramogi, warwako uwe budho mokinyi TWAK makende. Erokamano ahinya. Kopogore gi Meshack nyakwar Mgajwang bende nitiere ka gi jasiasa Ondiek. Kennedy, in be inyalo muso jopiny. Erokamano Sharon, ka thuolo mondo amos nyikwa Ramogi duto no yawre uru thuolo mo wadwa twak weche. To gi kaka chal mar Kenya ma piny orugo kawuono. Erokamano. Erokamano ahinya. Kennedy, kanyakla kod Meshack, unte unyalo yiere kodwa ni mathoth osebedo katimore kor gwenge mopogore opogore pacho ka, mago moro weche mag siasa, chal mar uchumi, kanyakla kod weche mago motenre kod dongruok mopogore opogore. Wachaka nina gi limbe mano mar jatend piny Kenya e piny mar Korea nyakor Mgajwang. Mana juma mokalo, jatend piny Kenya nowuok e piny mar Amerika, ber mopogore opogore ma bende noduogo godo, mago girimiti ma bende nochuo koke. E piny mar South Korea bende no mole mano chieng Jumapil. Neno ka jopiny osechako wacho ni dibed ni we have a traveling president. Kata kamano gik mabedo biro bedo kotwakie en ber mopogore opogore ma bende naneno ko biro bedo kokelo ne oganda ma pacho ka. Nitiere winjruok mano mar siling bilion 40 kor Mgajwang mago motenre kod creative economy kanyakla kod siling bilion 25 mago mabende biro bedo kikeli pacho ka kotenre kod gedo mago mag yawo mopogore opogore. Meshack, achaka na kodi nikech limbe mare e piny mar Amerika nonyayo paro mopogore opogore. Sani modhi e piny Korea me okang' mar ariyo mabende koro dhi nyalo paro higa mar 2022 bende notimo limbe mare mokwongo. Erokamano, limbe ma Korea wabiro wacho mang'eny ka osetieke nikech sechego eka wabiro ng'eyo ni limbe ma Korea onyago lemo mane ne jo Kenya. But ang'eyo ni ng'eny jo Kenya omenda manyotiyo ma kore lach. Kata kamano sirikal to nyowacho ni omenda go ne ok otiyo. Omenda ne otiyo mana mar jomoko. En mani koro sechegi on a light note wapenjore ni to osiepewa ka kawuono ne ok gitimonwa kamacha gi ndek gi cha mawang'ni ne giweya jatelo dhi Korea kamano ok ne ber. Osiepe ber mabedo consistent gi dho ngere, iyudori sa asaya midwarie. To maduong' nyo en ni Korea nigi summit gi Africa ma wadhi neno jotend pinje mang'eny moa Africa kochopo Korea for this summit. Wari ma wan godo kaka jo Africa ma pod tindo en ni at a global level, Sharon, ineno ka chal ka gima piny ka piny nigi chenro gi Africa. Mana Africa ema samoro yudo ka onge gi chenro gi with themselves. Nikech these meetings medore kendo they are becoming very intensive. Ibro yudo Russia Africa Summit, ibro yudo China Africa Summit, US Africa Summit, Japan Africa Summit. Chal ni every economy madongo gi nigi target gi gima gidware Africa. Omiyo gi summit gima annual kata moko biannual. To Africa to seche moko tin mondo yud ka Africa gomba ka kendgi as Africa. Everything is being organized on the other side. Ka iluongo gi. So mano wari kende at that global level. But Kenya President kane wuok to wach moro nitie manyiwinjo ka giwacho ni wadhi koni to wadhi manyo tij kaka dwa los ne jo Kenya tije mang'eny oko kacha mondo gidhi gitim kae to gikelnwa dola. Akapani ma is sustainable kidwa dongo uchumi mari. Onengo bed ni ngero moro wacho ni kidwa bet matek ka rwath to kik icham rwath, cham gima rwath cham momiyo rwath tek. Koro onengo bed ni wang'iyo gima jo Korea osetimo ma wan ok watimo mondo wabe watim. Ere chieng' ma ji biro ae kuonde moko ka bende biro tiyo Africa. Nikech jo Africa te gin wadwa mana dhi tiyo oko. To kwa medo ma onya mang'eny to nyiso ni generation ma bang'wa nyithindwa gi nyithindegi gin be gibiro mana dhi bedo slave mag jomoko. Ka wan waneno ni waor jomoko dhi otinwa okel dola, nyiso ni kopo no jogo leo ko chulo wato dola boleo dala ka.
Erokamano ahinya. Kennedy ka roki twak makama wang'i ni koro ma limbe ma bende koro jatend piny timo e okang' mar ariyo. Ka bende wacho ni e piny South Korea nitiere moko kuom ogirimiti ma bende na giketo kare ma bende na pok ochopie kare. Ting'eni okang' makama ibiro ni winjo gima na Okiya Mtata wacho ni ogirimiti ma bende jatend piny Kenya chwe koke moko dhi ataro mago mag chike ma pacho ka. Hawinjo na pachi kotenore kod limbe mano mar jatend piny e piny Korea. Erokamano Sharon, adwa chako gi wacho ni ker mar Kenya kaluwore gi ofis ma entie yiene mondo saa ka saa kata thuolo ka thuolo yud wuodhego eko manyalo tere pinje mamoko nikech en e ngas matudwa gi pinje mopogore opogore. Ahinya ahinya be nyaka wang'e ni wuodhegi eki gin wuothe moketie budget mar president, ok en wuotha mitho ka pesa kamoro amora minyalo timgo wuodhe. Kanyo ja president of the piny mar America nja neno ka jowa mang'eny ochago lala meka ka wacho ni nyocho tigo omenda makore lach kaka wadwa Odede chako. But king'iyo kit omenda manotigo kata dine wachul mna ndege mane wacho ni notiyogo kata ne watimo ng'o budget manotigo de wuodhno, to king'iyo gik mowuok nwa kaluwore gi wuodh cha ne wayuto mang'eny maloyo kaka mane watiyogo. To bende king'iyo wuodhe ariyogi, moro cha ne en wuoth mane kind piny Kenya gi piny Amerika mane gidhi ng'iyo kaka sirikal mar Amerika nyalo tudore e yor konyo Kenya e gerruok, to kendo joketo ohala mopogore opogore mawuok e pinje mag Amerika kaka Coca-Cola gi neno kodhi ma gibedo go girimiti mane gindiko gi sirikal manyiso ni nitie omendago madhi biro mondo kony chenro mopogore opogore mag dongruok e sekta mopogore opogore. To king'iyo limbe ma Korea ok en gima nopangi e kind sirikal mar Kenya to gi sirikal ma Korea kende. En limbe mopangi e kind sirikal ma Korea to gi pinje mopogore opogore mag Afrika. Manyiso ni gidhi pango chenro go ni to ere kaka ginyalo go ohala gi Afrika, to ere kaka bende ginyalo keto mwandugi e Afrika e yono ma gibende nyalo konyo gi kaka Korea to gi kaka nyalo konyo Kenya bende kaka piny. Maduong' madwa medo en ni kik samoro ka sirikal timo tije to wabed ni wan makosa ema wanyalo neno kaka Mtata. Okay fine, tije en kedo ni ratiro mag oganda. But ing'eni ratiro mar oganda chakore kanye to ogik kanye, nikech katiba mar Kenya okawo teko duto te oketo kuom jopiny. To kendo wacho ni teko gi eki e pende mar ariyo wacho ni teko gi pende article 1 sub article 2 wacho ni teko gi wanyalo tiyo godo aching, yani directly, or wanyalo tiyo go kokalo kuom jogo eko mwayiero. Wan gi jok mwayiero man gi tich mar ng'iyo ni to sama president odhi wuoth kamae ere kaka gigo mobiro yudo donjo e budget marwa mar Kenya, nikech ng'eni budget mar Kenya kidhi ng'iyo kaka ndike some dwe mar 6 budget nigi kidienje ariyo. Ere kuma pesa dhi wuokie to bende ere kuma odhi kete pesa no. King'iyo kuma pesa dhi wuoke, pesa wuoke kuonde mopogore opogore kaka osuru, donation mopogore opogore to gi grants mimiyo gi different to gi loans bende ma samoro wanyalo kawo. Nyiso ni ka samwa dhi menyo e pinje maoko kaka konyocho gi dhi Amerika, ibiro yudo ni 600 billion Kenya shillings manyo wayudo gigo mopogore opogore madhi donjo e chenro mopogore opogore nyaka mag standard 1 to 3 ni neno kit ndeke ma wadhi yudo ma gino ni wadhi receive very soon. Koro nyiso ni nitiere importance kata ber mar mondo president wa Kenya owuothi odhi. Emomiyo ibiro yudo ka sama president dhi wuoth ok odhi ng'ato achiel, odhi gi gimiluongo ni presidential entourage. En group maduong' mar ji ma jomoko joma riek e yor mediation, jomoko joma riek e yor negotiation, jomoko be yo maber joma riek e yor proposal writing, jomoko mabiro ng'e kwecho. Ing'eni kiwuotho nyaka iwuoth gi ji manyalo jolomba manyalo kwayo gik mopogore opogore. Koro mondara to nyalo ng'eyo to kumiwa excavator ni ma ok utigo ni pok odhi okonyowa thurwa kucho nikech wadwarogi. Kamano emomiyo ana support ahinya mondo president obedi manyalo wuotho, manyalo ywayo kendo nyalo kelo gigo eko manyalo konyo. Emomiyo wawacho kata wabunge kik wabedo ga wabunge mobedo bambre no rito pesa CDF. In mbunge manyalo wuok dhi manyo donors mopogore opogore, nyalo konyo kaka Keno Koth neno ka timo Kibra. Ndalo mane en Kibra no support weche somo ok gi pesa CDF kende, ne en gi ji ma oko mane nyalo support ne different sectors ma development. Mano ere gimomiyo wabedo president ma is outgoing, ok president mobedo e ikulu ma kowuok dichiel to chopo Rwanda to duogo. Kia Rwanda onge giminya yudo mali.
Koro miyo nyaka obed gi president ma nikech wang'e ni seyo to osebedo nikech seyo to osebedo kaluwore kod wuodhe mago mag jatend piny Kenya ahinya nyaka luwore kod omenda ma bende otiyo godo e wuodhe ma kamano. To kata kamano iwacho ni okelo ber ne piny Kenya, to ber ma bende okelo kaluwore kod ogirimiti ma bende osebedo kochwe koke e pinje mopogore opogore machiegni ni nene piny mar Amerka ema niwinjo kanyo ka seneta e kaunti ma Busia bende koro dwaro ni deals kata mana agreements ma bende ochwe koke mar mondo mi oket e yo ma huyanga ne jopiny mar mondo mi oyanga gi. Kata kamano Odede ikiwinjo Omtata Ginero ma bende nowacho oseyo jatend piny Kenya ni nitiere moko kuom ogirimiti ma bende odonje gi pinje mamoko e ataro mar chik nikech ok opuodhgi gi od bura ma pachoka. Akeni dwach nang'o? Kan nochako maber kowacho ni chik kata constitution mwatiyogo oketo teko kuom jopiny moingo ng'ata ng'ata kata ofis moro amora. Nyiso ni od bura bedo gi teko no by extension nikech gi represent duond jopiny. Omiyo mane momiyo wan gi od bura moting'o ji 290 gi wiye to gi nominated mondo o capture sections mag community kata society ma ok obedo represented. Nyiso ni nitiere ogirimiti moko monengo bed ni tend piny Kenya donje gi pinje mamoko to od bura kale manyiso ni duond jopiny owinjore kanyo. Ang'o momiyo od bura onego kale some of these things? Nikech moko kuomgi gin gope ma nyiso ni nyithindwa bro chulo ka ok wachulo gi e lifetime ma wantie ni to nyithindwa bro chulo. Sani nitiere gope ma Kenya nigo minyalo yudo ni noa kata e kinde Moi, moko noa kinde Kibaki, moko ni e kinde Uhuru Kenyatta. To kisedonje telo to gope go ni e lweti kata ni e lwet piny Kenya. To kumiyude pesa michulo go gope go en jopiny emomiyo sami kao gope go kata sami donje ogirimiti machalo kamago onengo bed ni jopiny kata duond jopiny obedo represented e gik ma kamago. Aparo ni mano kama no Okiya Omtata temo wacho. Moko nitie ma inyalo donje adonja to moko nitie ming'eyo ni directly bro impact kuom jopiny in terms of chudo kinde ma samoro in bro yudo kisewuok. Sani nyo odil gi gope moko machalo mag gach reru kata reru manoa Mombasa kabiro kadhi mwalo akoni. Migosi Uhuru Kenyatta mane jatelo e kinde no nyo onge kendo samoro en koro nyo yweya en weche go koro onge ng'ama chiele mantie. Mane kaka en bende moko nitie monyalo donje sani ma seche chudo gi bro yudo ka en onge emomiyo duond jopiny kokale duond od bura onengo bedie ogirimiti some of these things magisign ka ginoko. Erokamano ahinya. Kata kamano we warit mana kaka ne wacho ni limbe ma kamano koro piny Kenya wabro bedo ka wayude ang'onya kwarom gajwang' mano bang' jatend piny Kenya mole piny mano mar Korea ka bende igeno ni moko kuom ogirimiti ma bende bro bedo kodonjo gi piny mano mar Korea oriwo weche mag pur gi pith manyo thuolo mago mag tije ne oganda mapachoka kanyakla kod wach motenre kod bero ochumi mapachoka. Kopogore gi mano kotenre kod chal mar piny Kenya wach ma bende nyaka watwagie ma bende jopiny bende osebedo ka twagie ahinya en kaluwore kod dwaro mano mar riwo wi oganda kanyakla kane nitiere kaunti ma Bungoma mano bang' nyasi mano mar higni 61 mano mar Madaraka Day e pachoka. Jatend piny Kenya bende ninjo kanyo kawacho ni nyaka koro wi oganda ma pachoka riw kanyakla. Rigathi Gachagua bende dowuok Bungoma kadhi e gwenge mago mag Masawa mano mar piny Kenya Herumo mano mar kelo jodak mano mar God Kenya kanyakla. Akeni wach makama nikech Kenya ng'eni wuok e kweth mano mar UDA nikech ka gima nitiere tuomruok moko Roma bende osebedo ka wuok seyo pogruok mar paro e kin jatend piny kanyakla kod jalupne. Awinjo mana pacho kongo monde nikech mago gin seyo mopogore kineno kram na mbui mopogore ma bende oganda ma pacho ka indike. Gochen dibed nitiere malingling ma jopiny kia. Ya, kapok adhi kanyo to ina med matin gimoro kalure gi ogirimiti ma sirikal donje ka gidhi e limbe pinje ma oko. Ka gin ogirimiti go eko ma nyaka kali e bunge nyaka gibi gikali e bunge kanyo. But ng'enygi gin bilateral agreements. Bilateral agreements gin winjruok manie kind pinje ariyo ma king'iyo katiba mar Kenya
to yie ni such bilateral agreements bedo part of international law, bedo part of law ma control such particular negotiation. Iwacho wache mar UDA to gi Rigathi Gachagua kaka deputy president to gi William Ruto kaka president. Gima nyaka waduto wang'e ni kama ji ariyo bede kata kama chupni nitie nyaka gituomre. Maka ok idwa ni gituomre to kariketo ne gi boxes gi mopogore opogore. But nikech jogi gin chupni manyaka gik manyaka kikre, jogi nyaka ti kanyakla. E process mar tiyo kanyakla nyaka yud ni nitiere chwanyruok, gwenyruok to gi tuomruok. Magi eki ok inyal koso samo gando bedo kanyakla. But gima duong' manyaka wang'e ni to kind President William Ruto to gi Deputy President mar Rigathi Gachagua nitiere tuomruok? Gima nitie en mana tuomruok mabedo ni nitiere yawuoyi mawuok masao mar Kenya mabende neno ni deputy president samoro poko chopo e ngadho mane gidwa ni gichopi. But wan be kaka oganda kaka chama wan thuolo gi jogo eko mawuok mondo mi ochak manyo yono mar telo ne konde mopogore opogore kata wan Nyanza wasebedo mana kaka oganda modin negi ma ok wan ga thuolo mar mondo ng'ato ka ng'ato muomre e yo ma onyalo dwaro mondo landi kata nodwa bedo president nikech thurwa nong'ere ni ng'ato achiel ema chung president maka ng'ama chielo chako to ikaso mani ng'ano dwa ketho ne wadgi. And ma endi gima osebedo thuolo e Central Kenya ni ng'ato ka ng'ato nyalo dwaro chung samoro amora kaka sani endi ni Nyoro wuotho dwa no chung sani endi Kimani Chungwa gini bende pangore ikia ng'ama samoro ng'anene an Waiguru gini bende no kapangore ikia ng'ama president nyalo dhi kawo mondo chako dhi godo wuoth kaka deputy president nikech katiba marwa wacho ni president gi deputy ne nyalo serve mana 5 years to ka giwinjo ka ginyalo dhi mbele kanyakla to gichako gidhi mbele for another 5 years ma inyalo yiergi kendo. An kaka ja chama kata kaka coordinator ma UDA ma South Nyanza an ahinya gi tuomruok gi tungni go nikeche ema tego chama kendo miyo chama kare kori chak ilaro ema miyo kara wan thurwa kucho nwago kura ma constituencies tibro ne ji opiem si waya tiende ni piem nie ema nyiso ni chama otegno kendo ji donje gima ok gorruok ne be ok gima mit kineno nyako mi gorruok ne mano nyako ma joma gore onge mit ne koro nyaka ing'e gima niya kaka Gachagua nigi challenge to en gi challenge e Central Kenya to president biro bedo thuolo kod gi at the right time mondo mi wang'e ni to ere problem and biro bedo sorted kik jo opposition koro chak ng'iyo gini ka gima ko lweny owuok e UDA no ok en lweny en mana sukni gi gwenyruok matindo tindo e rombe magala moro kan gin kanyakla to gilosi winjo karam naka giloso matin kendo weche mag siasa to ketie bang'e ka gisewuok to koro en pogruok mar paro tiende niya wane oganda ma ok wahero ga keto wiwa kanyakla sama waloso kaka wapango chenro mag dongruok wan sama luongo kaka oganda luo to en bura ma koluongo ne pap ten siasa mochakore igo siasa nyaka angura rum to joka gin ka giromo to gipango chenro gi mar dongruok ka giling ti to ka giwuok oko panga gigo siasa tiende ni gin gikawo siasa gir ndara to dongruok gir kar bedo to wan wakawo siasa gir kar bedo to dongruok waloko gir ndara mane pogruok ma wan godo gi joma Central Kenya. But gima duong' en niya kama ji nitiere nyaka gitungni onge kaka ji dibed moriwore momiyo kiyiero lawi odi lawa ma yiero ok wayiero lawa machal ng'ato ka ng'ato rwako mar nikech wan gi paro mopogore waduto en niya society emokelo kanyakla. Momiyo Gachagua en deputy president osetimo tije maber kaka deputy president. William Ruto ong'eyo role ma deputy president nigo koro onge ng'at mokawo matimo tij deputy president so ng'ato ka ng'ato timo mana tije mana niya kik watam ruedhi mamoko be mondo chak puombo nikech mae kiyudo telo maber jogwere ji oyalawre ji otuomre but mwishowe wayudo telo no manyalo tero piny mbele. Odede thuolo ni buo higni ariyo to waseneno tungni mopogore pogruok mar paro ma bende osechako mienja inya na pachi okong' mondi paro ma bende jatend piny Kenya nochiwo nikech kiwinjo kramna kaka jalup jatend piny Kenya wacho ni osebedo kokelo oganda kanyakla kod jotelo mag Mount Kenya kanyakla wach ma bende jatend piny Kenya koro neno ni ok ni makare. Ing'e ni jo UDA samoro treatwa ka jok ma wigi wil kanjiri ma kawuono gima giwacho kiny. Mae momiyo president osebedo ka riambonwa aoyaye here and there.
hoping ni wiwa osewil gi gimoro amora. Kidhi e mbui ka, Sharon, ineno kaka jo Kenya wigi ok wil nikech mbui be wiye ok wil. Owacho gini kawuono to ji osekelo ne clips mag gik manowacho ataro mag mago. Samoro mana wik achiel kata kinde moro matin. Wiwa pok owil ni e kinde mane Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya machon ochako handshake gi Raila Odinga. Kamae kaka ne gik moko chakore. Magi deny ji machalo jotelo machalo Murkomen gini anyalo paro e buche mang'eny stations mopogore opogore ka deny kaka jogo tiyo kare kendo weche ber kind jogo lero nge wach moro amora. But it ended up kaka no end up no. Sani bende waneno the same kind of things happening here and there. Nitiere weche moko mabare ma Ken ok nyal play down. Ni mago ena very healthy. Ang'o momiyo ka gin e ODM to they are never healthy. Gin mana healthy ka gin e UDA. Nikech the same kind of things will happen in ODM. Tibro winjo kiwacho ni kaka ODM otimo ma, ODM is this, ODM is that. Gidwa nobody is accepting a different view kianga gigik makamago to sani to the same kind of things timore samanyo. For example, samanyo inyiso ngato kaka Cleophas Malala ma en secretary general mar chama gini ni after all value mabe ikelo ka onge nikech in wagolika ibeda beda kojolo secretary general ngamo yieri onge to jo kumia e bende ok gine UDA koro iparo ni gik makamago dang iluong I play down miluong ni mano healthy. And why are they not healthy kagini e chama machielo? Gimang'eyo ni sirikal nokawo gi joma jowuoro. Manre adieri, sirikal nokawo gi joma jowuoro to jowuoro ariyo ka oriw e ot achiel to nyaka gigore to gimokelo gorwogni te en ni barometer kata gima pim mipimo godo liet gi ng'ich gi direction mar siasa ma Kenya ka en Raila Amolo Odinga. To nikech sani Raila wuok e gini oketo wiye e wach mar AU to gi chama ne mar ODM dhao nyaka wuoge e odcha nikech gidwaro common enemy mariwogi. So jowuoro ariyo koriwore to gineno ka there is a common enemy ok ibing'e kit jogi nyaka chop common enemy magigore gocha wuog out of the scene e kibro ng'e kit ji ariyogo. So sani nikech wach AU no wuok koro Raila is putting a lot of his effort e weche mag AU to gigero chambe mar ODM. Jokaka nitiere moko kuomgi ma at any given time nyaka gibed ni imiyo gi ng'at magigorego. Ka ok imiyo gi to gigore kodi kendi. So odcha rigiji en ng'at ma nyaka gore gi ng'ato at any given time. To Raila mane goyo osewuok e scene koro nyaka ogo ng'ato to ng'ama yudo machiegni en mana jogegigo. This is what is happening e UDA. Abani yena matin okang'eyo ni o refer to what sama wacho ni Raila wuok dhi e AU because Raila jomo wacho ni gore go gi matinge tere AU nikech Raila ok ne jadhi AU ka president William Ruto ok nya chuno Raila gi AU ka Raila ok dwa dhi no to gineno wawachi ni gimoro achiel e chama ka chama nigi issues gi nikech ok dang wach pogruok madwa nene e UDA ka to ok be wang'i pogruok bende mani kata ODM kucho be gigwere gi lawre kucho ng'ama dwa bedo kata party leader still is not known koro ok dwa wawe ugo mach maka ng'ato ma ube meta uru aweya en mana niya kaka oganda mar Kenya kuma pinywa ochomo en niya wachomo demokrasia motegno ibro yudo ni wanie demokrasi kama ji donje tich ni to reorganization chako bedo ibro pangruok gi ikruok chako bedo gima timore mamiyo samoro weche nyalo pogore en niya consultation gi bing'eni ok ditim 100%. Ineno kata ndalo mane Raila Odinga nigi Mwai Kibaki e sirikal manusu mkate niwinj ka nosiko ni wach consultation mar otuone kapet mar otime nade gigo eko nyaka bedi onge kama gigi onge bok de wach magi e jowuoro ariyo kare sa Kibaki gi Raila ja gibende gin jowuoche ariyo ne gilaro nyaka kapet ne gilaro nyaka meetings consultation yano kopinja okotimra nade so gina niya sama wan leadership nitiere gi challenges and ingeni desire ma ng'ato ka ng'ato nigo ma kado dede ni godo ma koneno mbunge mathurgi oneno ma mbunge chagore piny nikech ofil ni owinjo be ni en mbunge mane kaka timore koneno governor mathurgi samoro nyaka yud ka ni challenge moro momiyo the governor maduong' en niya kaka oganda onego wang'e ni to
ere kaka development kata dongruok madhi mbele gi nyalo terowa golowa e point A ka terowa e point B. An agombo mondo wabed ga situation man a very strong democracy. Maka wawuoyo to it doesn't matter kumiwuokie. Gachagua owinjo beni ok wuo kong'iyo Central Kenya. Mane kama nyalo fault gi godo niya the deputy president ma Kenya. I would not like ni every time ka deputy president wuoyo to en wuoyo kuwuoyo mana weche Central. Miya o relegate himself. Koro nyiso ni asamo ka ore oting'ore oketore Central kucho. Mudavadi okawre oketore Western kucho. Oging'i affairs mar jo Masai kocha. Tiende ni koro jo Central kanyalo chako gwe nikech agenda ma en mana mar Central onge ga agenda. Koro gini yudo ni ndindi nyoro dich dhie kuonde mopogore opogore nikech ng'atgi mane giketo deputy president osewuok e national figure mano winjo bede oringo doko timang'o oringo dhie local. Mane mo wacho kaka UDA niya deputy president onego understand ni kata no miye no ngi weche kofi ni ngi ma for the sake of interest mar that place to no nyiso niya no deal gi weche Central Kenya Kenya mar gido kingpin nikech wach kingpin bende naneno ka okelo nyalo bedo problem ne as himself nikech maybe odwa bedo kingpin makacha but the truth en ni Kenya ka bende kidwaro politics mondo negotiate nyaka ibed gi some particular base emomiyo kata wan mondo wadhi negotiate sirikal mar President William Ruto maybe ko chako yiere kendo en nyaka wabed gi base emomiyo wabe wamako UDA ni matek watemo lande makawuoni ni Homa Bay UDA mangoso dongne ka Homa Bay mano kaluore gi kwan ma to nikeche kidhi Homa Bay chama man go office maduong' en mana UDA kidhi Homa Bay chama motimo yiero motieko en mana UDA kidhi Homa Bay gimiwacho sani en mana UDA koro ODM mingen sa ringi chako babore ba kitchen coordinator mar ya to dongi tich matiyo koro ngendi tich no be nyaka wach ka wach nyaka go mana bul en penje ni ODM gibe timo yiero to be gin go office ODM go offices all over the country kata register of political parties or register party ka onge offices in more than 24 counties so ODM sani sechegi chama madongo ma wadangwa wachie ka okenda ODM nikech ODM emowuok 205 nyaka sani chama mang'eny oselos kata bang' ODM ka motimre nade molal emudho kuno maonge ng'amonge UDA kor kani gi higa ariyo kata hike mar adek so wabro neno kogiki higni ma ODM osechopo wabro neno kapod entie nikech kata Jubilee ndalo manolosi ne en mana sigalagala gi mbwembwe kama kendo ne lich nirwako nyaka sede machalre gi techni machalre but kawuono wakia kaka Jubilee no chalo mara en gin Jubilee ariyo achiel mar ng'ani to gachiel kata UDA nyalo magi kamo koro wagike mama lala gi ninyiso ni in wadari kanyo be after all gimisekele chama ni koa gweng'u onge apani mane momiyo Ondiek gi nitiyo matek nikech inyalo dar gi gicha ok nyis malala kende kata gi ninyiso gin kik dho ubed mang'eny ka to jo onge chama ni wabro riembo to UDA osekawa UDA osekawa Migori kata Migori miwacho dong adiere ineno ga mane debe chon ninya wacho wachama momopogore eliel kama ni wacho ji winjo sani ndi wadonje le tiwinjruok niya ija ODM wach maru kutieko jo UDA wach mar gionge gimoma ni kiaga okuo kama cha do serumo koro dong manania wedebe kindwa gedebe kaji amua bedo civilized ok nyis ni koro mano UDA okaw ing'eni kitemo wacho kama ichalo ng'ama soko jo ODM mondo okinyo full dunia ODM ema pod nika itemo soko gi ni mondo gigwere mondo keth nying gi kaka jogi otimore nade but gima onego tiek gi ni bendo lan Sharon ne kata oganda joluo ma winjo wa sani ineno ka rigiji luoro omanyo uru gi ni winjruok obedi Mount Kenya nyaka wawach dhok achiel ka wayud gima wadwaro to wan to akiano Ondiek gini biro duogo kwang'wono karang'o especially jok manyo osewuok manyo yanyo Raila mang'eny akidha nikech rigiji linga rigiji kanyo yanyo uru akidha point of order onge point of order ka rigiji kanyo yanyo uru akidha sani ogokona omanyo uru mondo okwang'wono jioriewre to gin manyo gi yanyo Raila akidha cha gikwang'wono tich adi mondo wabe wariewre mar niya nikiwacho some points kaka shida mani piny luo to ni yanyo Raila ng'ama di bi studio ka ma wiye ngima kaka an machak yanyo Raila
Isewinjo kata inwa bedo ga kodwe studio ka. Idwana kwan ni. Onge ngamo yanyo Raila bwana. Weu whip emotions mag ji. Niko wacho ni ani odiem onge demokrasia. Gini kata nyis ma jo piny sani ni ornwa uru message ka oseyanyo Raila gi jo UDA manyacha koso pod. Ibro collect kanyo mo mana ka nyalo gibedo pogruok mar paro. Nyaka gi withdraw that point mani yanyo Raila. Because onge ngama wieler manya bi studio ka to chako yanyo wadgi. Ya ka onge gimotimo ni. Iwinjo gima penjo ga Odede gini for example gima osebedo ka timore ODM ging'eyo iwinjo koro ka ng'ato wacho niya an adwa chung bunge oketa golo siling milion 5 ng'ama chielo bo chung bunge tika chiel oketa golo milion 3 Odede gino ng'eyo ni osebedo ka timore ere gima rach ka ng'ato complain no mae pesa ne donge mane miluongo ni chal ka ng'ama itera ni dhi uso na puodho iuso na puodho maonge kendo uso na puodho kingeni puodho midwa uso na ni to kidwa uso na mano waluongo ni konma to ka sama idwa miya otiko to kendo idwa miya otiko mingeno kibimiya then ikaw pesa na ni dhi miya otiko ni finally bo kimiya go pesa na bo kiduogo na mano donge konma ko wach ni ma konma no uso ticket ochiwo ticket to kochiw to ere makosa Koro ng'ae konman koro ma Odede gini wacho ni yanye ng'ato the truth en ni yangawa ka wan oganda ok wanya yie gi ni wan gerre mondo wasongi to we wacho ni ani jo mosebedo ka yanyo Raila onge ng'ama nya wuotho e studio ka yanyo Raila gimo osebedo ka wawacho an pod wabro wacho ni jakom en jatendwa kiko pani uni muere molo wan osekonyo kata moloi ke I'm very sure nikech an asetiyo kata gotiko neno to kiwacho wach mania ni unu osebedo ku yanyo ndalo iwacho makama ka gidhogi kanyo Ondiek isetiyo kata gotiko neno ni chulo sendadi mano miyo ti poko yiera but ine miwacho gidhogi ni jakom inise kata tiyo ni isetiyo gotiko ni miye pesa di eka no miyo tiko nikech mana gima gitemo wacho ka ni kucho nyaka chiw pesa studio ka mondo wachak wache weche mondo wache kelo dongine mikelo gino kiwacho kaka nyaka mi jomoko pesa eka chiwo tiko tichaki wacho gidhogi ni sebet gotiko no ni chiwo pesa die komiyo tiko na wacho this thing magi sebedo ka gipedal ni ojo ni wan wayanyo Raila there's nothing like that Raila en jatendwa we uketo ni yanye we ura wa mondo injili olandi unlandu ulandi nyindu en kwa wacho ni ani nomination itimo marache ODM ikia kwa wacho ni imayo ji ODM ikia kwa wacho ni mibadhi ni tipu akia ni ketan poko maya wan wadil gi poko maya jomose maka ka ema mondo wachi mondo yitwa lirre joma poko mania ka imai wani sama no miyo tiko no mai pesa ni no idwa na wach manoka poko wachi ni kichongi ni yiero mago ma gwenge osebedo ka dhi nyime wangeni yudi usotimo mai pen rumors moko maneno ni wan kwa wuoyo to wayanyo Raila see wawacho ma wayaw democratic space kata maja kom ndalo manokedo ne demokrasia e piny Kenya gibene giwacho ni Moi nigi makosa makama okinya wacho ni gini rach ka okinya explain kako rach and monge mosebedo kwa wacho mago ok gina yanyo mago gini ya golo doke jowa wan walando UDA wa ubelandu mana ODM watimo yiere e UDA unere yieru we ODM wagero offices wa unere offices we ODM wachuno ni nyaka watim kako timo wan watime gi ODM style ang'e weche motenre kod yiero mag gwenge to kwanyal tieko gi sani nikech Odede manokelo wach makama ko wacho ni ka jalup jatend piny Kenya kwayo ng'uono ne manene jatend piny Kenya Manu Uhuru Kenyatta kora ken Odede jok mage mabene ni dwaro no kwa ng'uono okingeni mana kaka winjo Ondiek wacho jalup jatend piny Kenya kocha rigiji bende no believe mana ni ebe gik mano wacho ne gin ma gik maricho manuru timo no believe no yenyo to sani koro roho manyien odonjo ne koro okonia ayie kata gochonga nyiso ni wabe jok mo believe ni gibe giwacho mana gik maricho mane jakom Raila Amolo Odinga timo bendo nengo ojirudia opara ne ka group ka group dwaro mana riwruok mondo giwuo gi dwol achiel to wan to wadwa wuo gi dwol achiel karango mae momiyo jo ODM osekwe mos mowacho ni
wamiuru jogi their space emomiyo ka ji ni eliel tinyalo wach ni jo UDA wachuru maru bedi jo ODM bo wach margi gibedi to Ondiek gini temo misinterpret gino ni en nyau kuom ODM en demokrasia to en iwinjo ka gi misinterpret gino ni nyau ni nyiso ni koro gisekawo Homabay tiende ni kowene gi thuolo ni wabeduru gi demokrasia wach mari wa wach maro to en okawo ni mano nyau kuom jo ODM Homabay koro margi koro dwaro ni mondo riembgi sate eka mondo ging'e ni Homabay pod ok margi anatemo mana appreciate kenda nyiso Odede ni ingeni samo chako lando wach UDA thurwa no wach weche tete kuomo the thing en ni no wach kaka watero iwa watimore nade to jibende sani koro rikuro te ineno ka jirika ilawo jolboko lawo president nyaka America jomoko lawo president nyaka sani and akiano tam gi Korea I don't know what has happened but you know so kana na ineno moko lawo PS molo nyaka America ilawo gi jomoko lawo walo ku gima duong' en ni akako ganda katieko kiyiena nyaka wang'e niya wasebedo ganda moriwore for igni mang'eny inieri wacho riwruok mar Central Kenya Central Kenya osebedo gi different presidential candidates ang'o momiyo wandang' wariwre mane bwo one person gima timore niya wabedi gi thuolo malach ma ng'ato ka ng'ato nyalo dhi menyo godo jo central go sani moko bedo ng'ato ka ng'ato biro chung' tibiro yudo ka jogi moko bende gi ng'at mochung'no gin gibiro keto adita gi kuonde tete maka gi fail to ka kodo fail to giyudo koni wan ok bedo ganda ma wan wariwore ariwa ni kwa fail to wafail te weuru wang'ne UDA ni wabede ubedure ODM ni koro gimutim go ema ni manyuru kama unyalo donjo go ena ni chane no kowewu akia idhi miye mgane ne akia no the western akia no the coast the main thing eni kako ganda lunya ko wangi kako wago chumbwa masiasa ni wapangre yo makare mwadhi yudo gulu thuolo jakom sani dhi AU kendo kitemo ne matek mondo dhi AU kose dhi AU kocha ko itemo ne matek itemo ne nyiso ni eno bedo kare no ikonye kata imondi biyombi jomoko nyaka campaign ni koro joma campaign nigi konyi kaka William Ruto gi sirikal mar Kenya campaign ne jakom konye mondo dhi we utamoru gigi then the most important thing mogika en ka wan oganda madwaro adier mondo wachorre ka wang'iuru ni to ka wang' ni jakom odhi e tije mar AU ni to wadong' thuolo kaka oganda nikech ng'atwa madwa chung' president san to maybe onge nikech aneno ka kocho paranya ema nyalo biro kata joho to korwa koni wan pod wan gi William Ruto nyiso jaluma dwa chung' moikore onge wabed gi thuolo masani mondo waikre maka wagike 2032 to waneno to wanyalo chung' president kata wanyalo chung' e bwo ng'ato kaka deputy president mondo mi wang'i kaka obro kawo telo to kwa kawo telo gi Bakidi sate gi yenyenya sate ni wan siasa mar higa mar 2027 okineka oserumo siasa ma 2027 oserumo William Ruto will be the president for the second term sani wang'iyo siasa ma 2032 going to 2037 koro make gi kanyo nya neno ka une liel moro to mana the same people manyo wacho gik mopogore Ondiek wacho sani opposite ke jokanyo wacho kata ni kik wawachi matanyo gumbo to gumbo gini ke jo UDA matimata kik wawach ni gini wasekawo to sani Ondiek obete baba ka wacho ni gini gisekawo kare jo UDA dhi uwinjru mondo unyiswa gimoro achiel nikech gumbo ok nyal nyisowa ni gini pok ukawo to in ibiro wachonwa ni gini usekawo the same guys ema wachonwa ni Raila Odinga is not the enemy en niya sirikal ma UDA ma biro bedo enemy of itself ka ok deliver gik moko ne joluo nya winjo ka uwacho gi dhou ka uwacho gi dhou ni kapo ni i-recruit polise wadwa ng'e adi ma bende owuok ne joluo ka i-recruit jopuonj adi ma bende owuok ne joluo e lwetu kaka jo UDA maluo to ka ok kamano ni gik moko kowuok 100 to 77 dhi e pinj joka 80 dhi e pinj to joluo yudo 2 kaeto ubiro keto wiwa Prime Minister Raila Odinga obedo Prime Minister igabit bende ondiknwa list ma polise ma nondike e sirikal nitie no ni gin kure magada nyaka tie bondo dala gi onge police mondikie let me tell you we upenjo jok mane sirikal sani na ng'omo ndiki wasebedo sirikal Raila osebedo sirikal gi te osebedo mar Uhuru mar William mar ng'ane mar Moi kane mobedo secretary general mar New Kano obedo mar Kibaki nusu mkate obedo prime minister igabich mar William mar Uhuru Kenyatta no obedo handshake igabich gin
Guru Kenyatta. Ka gol ko mana ndugu yangu gi ndugu yangu. Giwuotho kanyakla gichamo rech Kisumu. Nyisa niya sechego wando dak ni nyiswa ni polisi adi manondiki e thuolo go te. Maka koro jo Eliud Owalo gi Raymond Omolo ni e sirikal. Koro kaswa siemnwa ujo mundiko. Kama e position madang wakao kaka Luo Nyanza ni nikech Raila osebedo e sirikal to gionge list. Koro sani bende jogi obedo e sirikal maonge list. Kare onge tiende luongo wanwa bi e sirikal no nikech ochalre. Kama wantie gi kama untie chalre. Onge tiende nikech gimon miyo nengu aluongi koma antie Sharon. En ni magi e Berman ka. Kuma intie no ni nono bika. To kaka ma intie no gi kama antie ni chalre. To Ondiek gini onge tiende luongo wa mondo wadonje sirikal. You would rather be outside. Tibiro inside di manoka inside chal gi outside. Gichalo mama mane owacho ne Solomon ni ong'ad nyathi chopo nyadiriyo. Tiende ni you would rather gino kethre kik wayud thuolo matin ma wan go nikech gionge. Jomoko nitie ma gin gi feel ni ka ok gin e iye to gino rach. Adwa wacho ni Ondiek ka ok ondika oko kata ibe ok ondiki iye kanyo. Abiro mango iye kanyo. Minister Iga Beach. Pangonwa uru ni polisi adigo manundiko ndalo mane uniga Beach Prime Minister. Ubede anshe government Iga Beach Guru Kenyatta. Pangonwa uru to ni polisi manundika di Iga mane une Guru. Ojode kano obede Iga Dek Minister. Ojode no obede sirikandga. Nene sirikandi. Ne okene sirikand Raila Chel. No, to donge ni pinge. Ngama ne pingo Ojode. Ngama no miye kanyo in the first place. Ngama no miye Ojode in the first place. Niko Ojode ndiko Ojode ma Raila ka. Handshake uru Ondiek wacho kanyo. To omiyo Mount Kenya obalo mabe morigi jigi no campaign go kako uru abandon jogi otero maendeleo. Ondiek UDA mirwako tacheni. Dongo biro mana nikech timbe mane timore Kisumu e handshake. Nikech marigi ji owuok odhi campaign go Mount Kenya kawacho niya jogi ouru nuyiero to oweu otero maendeleo te Kisumu. Emomiyo uyudo UDA. Ipenjo joma nie sirikal mar William Ruto ni gisendiko jomage. Ema adwa penji ni list ubedo Prime Minister Iga Beach. Undiko jiadi. Koro Odede warita na serikali Kenya kwanza. Wadata ni uto Iga Beach. Undiko jiadi. To samubede handshake undiko jiadi. To samubede nyuka undiko jiadi. UDA yudore Mount Kenya. Kakoro giwa kuno uru tero maendeleo te Kisumu. Tojo Mount Kenya emano monegi kuno. UDA ndiko joluo. Apenjo ni handshake kunundiko go joluo. Di ma unusiku kaso Iga kokare. Unukaso ni undiki jiadi. Uru nowe nyaka budget mar skoru so in dam. Budget no ni kanye. Let us keep to one agenda. The shipyard. Donge ni kanyo. The stadium donge ni gik moko donge ka. To Raila kobedo Prime Minister. Yore kata mana ma gwenge u Kindu Bay maluwa Kisumu Kindu Bay. Yor ni olos karango kadhirongo. Ka ok Raila Odinga gi gik makamano. Ango momiyo wansama wawacho ni gigi gero. To giwacho ni mago haki margi. Utango miyo za Raila mago to ne ok haki gi. Nikech samwan wawacho ni wagero gik mopogore. Sando wagero ndara muog mbita kodo josindo. Madhi nyaka sori. Samwa timo mano Odede gini wacho ni mago haki mar jopiny. Koro sando biro kwano ndara mane gigero mago to ne ok haki mar jopiny. Sata kata constitution ni neo. Kata constitution ni neo onge. Omiyo seche kaema ni wacho ni rais ema determine kuma gimoro. Ondiek kangino kunyal tiko twala makama. Nikech kila ng'ato siro mana sirane koro nikech wang'ini higa mar 2027 pod bor wang'ini dongruoge mopogore mag siasa nyalo yieni abiro bedo ka kiduka pono ni weche moro mar siasa kendo chako wuok ng'awo ng'eyo ni kata UDA di donj thuro ng'awo ng'eyo pero kama ahinya koro nekoro ng'ato ne weche mag dakika bedani nokodong' mar Rio mado marukini weche mag siasa utwere ka tagini wantiere gi thor weche mamoko mane bedni watwake kapok oromo saa 2 gi nus mar mondo mwatie twak makama or ote magi aneno ka ote bende moko kuom jopiny bende oro lai magwa 2:600 mbui mag oganda bende yudowa achiel kachiel wakao yo matin aduogo gi moko kuom ote kanyakla gi thor weche mamoko ma bende pok watwake kik dhi mabor.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 201. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Kitempoga kamora chiel gi sarabjit. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar mgojonka moro mintiere machiegni kendo e okang' mar 2 dakika achiel tok saa 2 mar okinyi machiegni kendo adhi nyime gi pimo wach kotende kod chal mar piny Kenya. Nagwelo pachi mar mondo miornwa moko kuom ote, nitiere moko kuom ote mabende chopo, abiro bedo ka somogi mana mapiyo piyo bang'e. Odede kanyakla kod Ondiek biro bedo kuwinja na pachi jopiny mopogore opogore. Kenya kuna moko kuom ote kata mana 3 mabende nyalo yier kanyo. Nitiere Musa kintiere Kisumu, weche ni TWAK mit kendo liet. Inyis na ja ODM ni owach ne jopiny ka bin adier ni ODM oseus ne joho. Haya, kopogore gi mano, asom moro kendo kanyalo somo Akech Junior iwacho ni yiero mar UDA Homa Bay omaeji.
in koro mano mana paro mabende chiwo. Kennedy biro bedo kanyiso nikech en coordinator mano ma South Nyanza mag gwenge mago makaluo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni en gima ng'iyo ni Ken nyaka paka sirikal nikech mane kamuchieme. Kata kamano owinjo nyiswa adier kendo okwed gik maricho. Sharon Penyna go ni ang'o momiyo seche ma sirikal timo gik moko kata kawo gope to jopiny ok bedga involved. Ichak iwacho kanyo ni to ka weche osedhi marach ma uchumi olwar to koro gidwaro public participation. Mogik owek pando jopiny wang'iyo maber ni odno osechako wuore. Wacho kanyo jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala donge nyocha osewacho maler. Wacho ni luo twak kintiere umoja. Wamaka paro no gi kanyo. Odede in Meshack kodi nitiere achiel kuom jopiny mabende ochiwo paro kaluwore kod Chal mabende biro bedo ka rwako wuoche mar ogai mar ODM kapo nono yiere mano modhi e piny mano mar riwruok mar EU. ODM nigi structures ge Joho en achiel kuom jolup jatend party mar ODM gin go Paranya. Nyiso ni structure no gin machiegni gi komno ji ariyogo Oparanya gi Joho. Gima biro kelo pogruok kata kama koro pi biro pogore gi mo en ni ei ji ariyogi ng'a mabiro sero delegates mag ODM e yo maber kata e okang' mamalo moingo wadgi ema biro yudo mbulu mar kawo komno ka jakom Raila Amolo Odinga wuok. Aparo ni mane kama entie officially nyaka sani. To kapar ni gino ni kata lwet jakom ni onengo be no yiero ng'ato makawo kanyo. Party nigi structures ge gi constitutions ge to nitiere nyaka register of political parties e Kenya ka ma cheko weche abilago. Nyiso ni chik nyaka bilu to chik wacho ni ka gigik kanyo to delegates biro go ombulu to ng'amo yudo ombulu mang'eny onengo bed ni kawo. Koro ka Joho osero delegates mag chama e yo mamalo moingo Paranya, so be it. To ko Paranya otime e yo mamalo moingo Joho, that is it. Mane kama wantie kaka. Ero kuma na inya Ken bende nitiere moko kuom ote mabende moko kuom jopiny no penjo kong mondo yiero mag gwenge county mano ma Homa Bay nitiere achiel kuom jopiny mabende wacho ni kota yo ma Uyanga. Generally anoka dwa wacho weche mag ODM. Mano mar UDA ok ODM. No, nikech ODM pod nie patch. Nikech okele ok adwa wacho weche mag ODM nikech ng'ama dhi kawo party miwacho no ibiro ma chiwe kaka iwinjo no nikech kapok iyiero delegates mawuok e grassroots tidwa wacho ni nitie delegates madwa yiero party leader at the national level. Nyisa ni ena shambolic thing kama kawaida. Wach UDA wa PM nitie. Emo miya temo wacho ni sani UDA osebedo chako watemo bedo strong e thurwa makoro yudo kilare. Ilare ok en gimi dhi sieme ji. Kendo king'iyo yiero mane watimo koth chwe adieri ang'awa to Sharon to ji oriedo go kura. Iwinjo? Ji oriedo go kura mwagoyo mar polling station mwatieko. Nochiw thuolo mar petition. Joma ne nigi complaints gino bedo address kuonde ma nodhi onwo e kura nodhi onwo. Nyocha wago mar ward. Wagoyo maber morumo. Complaints nowuoke nodhi onwo. Makara sama wuoyo kori nyoro chakre nyoro tarik 3 king'iyo notice manochiw joma ne nigi complaints te no mithuolo up to nyoro saa 12 odhiambo ne gitero kalure gi yiero marang'o mar constituency. Koro ka nitie ng'ama no bedo ni ne ok ogore maber kaka owinjore already gisetero dwarogo gisetero kwayogo to the election tribunal miluongo ni dispute resolution tribunal mar party madhi ng'iyo ni to malalamishi ni owinjore to luwore gi facts o gi evidence mokel fine inyalo keth yiero manotim kamoro amora to kopo ni ok yudo ka nitie evidence moromo manyalo mi ketho yiero mar constituency nikech en polling station achiel per constituency ne wagoyo kura kuonde 8 nyiso ni kaka nawacho ni PM sama nitie pangruok ikruok ywaruok goruok gweruok and the rest to nikeche nyaka yud kama wang'o aora luwo sama pio muomo nyaka yud ko tuom ka tuom odni tuom yien ni but nyaka yud no finally odhi yudo ura moluwo mane mawacho ni wan kaka jo UDA sani watimo yiero wa makare an gima bro wacho ni jomwa piem go nyalo dwaro mondo ng'eni to ne watime nang'o wabro explain negi ka gidwa benchmark kuom chama ma UDA but the truth is ni watimo yiero makare members delegates delegates 22 mane wuok e ward ka ward
nochokore kidhi Dhiwa ne gin delegates 140 manochokore kidhi Karachuonyo delegates 140 nochokore Alaura Chuonyo kidhi Kabondo Kasipul delegates 80 nochokore manogo kura kidhi Oyugi kine Kabondo kidhi Kasipul delegates 100 mawuok e wards 5 noriwore obedo kamoro achiel kidhi Homa Bay town delegates 80 mawuok e wards 4 noriwore obedo kamoro achiel mogo kura makoro yiero notimo yo makare kidhi Suba delegates 80 Suba South manoriwore ogo kura Magunga kidhi Mbita Homa Bay Suba North ne wan gi delegates 100 manochokore ku wards 5 manobedo ogo kura ka nitiere malalamishi nitiere tribunal kendo ne osemigi thuolo wadhi winjo ni kwayo maromo nade manokel to gibedo decided e machalo ero kama na inya moko kuom mote mabende nyalo kawo mapiyo piyo kinyalo ketina moko kuom mote naneno ka moko kuom jopiny bende nachiwo paro kaluwore kod wuodhe mabende jatend piny Kenya osebedo katimo. Eric Oburu wacho ni biro chenro kintiere Saika Nairobi gima dhieri en wuoth mang'eny wacho ni wuoth ng'enya maloyo tich anto pok aneno ka piny Kenya dhi maber. Ote machielo mano mar chogo wacho ni iwinjo karatego no wacho ni president wa ok dhi mana limbe Rwanda to duogo Rwanda onge gimoro wacho ni ok odhi mana limbe Rwanda to duogo monge gimoro koro penjo en dhi modhi godo limbe e pinje momeugo konyowa gi ang'o. Aparo ni nitiere moko mote mabende iwacho ni nikech jo Kenya medo sandore moloyo kaka ne Uhuru ne president to kendo kinde mane Uhuru ne president ne wawinjo maber moloyo. Aparo ni chogo temo wacho kanyo ni ngima tek tweta. David Oda wacho ni government odich mana gi tax to ok kaka ginyalo gero kembe mandiko jo Kenya. Ote machielo mana kanyalo kawo mogik aparo na kaka mano mogik mano be okela kama ne penjo moro nikech wang'e ni ma en juma mar 2 ma bende ichoke pach jopiny kaluwore gi paro mar chik mano mar omenda mar higa mar 2024. Ang'e ni TV kata na kambi mar Royal Media odiochieng' makiny wadhi bedo gi ginore mong'ere gi dholiech kaka the big conversation. Thor wach en wach motenore kod paro mano mar finance bill higa mar 2024 ma japiny pod neno ni imedo tiele mano mar mondo mi ochul osuru to pesa to onge ofuko. Odede hachaka ne kodi kaluwore kod paro mopogore ma bende moko kuom jopiny neno ni limbe ma bende jatend piny Kenya osebedo katimo pok gineno ber. Ero kamano Sharon. Ondiek en ng'ama wadwa gima ok onyal nyisi kata gima ok wanyal expect ni mondo obed ka onyisi ni yiero mar UDA ne ok otimore maber. We all expect him to say ni notimore maber. Just the same way we bro expect go jo ODM beno wach margi kata obedo ni koni gi koni to tungni nyalo betie. Gima miya wacho mana en ni kama obete ni nyo gitieko nyoro choko evidence kata malalamishi kata ywak mantie e yiero no. To ere kaka evidence gi pok ong'iyo to semiye clean bill of health kaka notime maber. Mano ok nyisi anyisa where we are heading. Kech sani onego bed niya evidence nyo watieko choko nyoro. So akia gik mani evidence go manyalo nyiso ni yiero wa notimore maber kata notimore marach. Wabiro wacho nu ka waseng'iyo evidence go. But sani en osetieko moseng'ado bura kaka gino ne ler en weche go. Koro mano to jopiny kawa kamano nikech mane kaka en. Koduoge weche mag limbe mag jatend piny Kenya oko. Gisewacho ni gitimo limbe gi mondo kia omany ne jo Kenya tich otim ang'o bilateral and all that. Sama en limbe machalo kaka manyo piny United States opogore nikech macha en state visit. To nitie limbe mamoko mar not necessary. Inyalo kata oro minister ni mar foreign affairs kata inyalo oro jatend migao mochung' ne gime dhi bedo discussed kanyo gi duondi. Jaduong' Kibaki ne ok wuoth ahinya kama. But ok nyis ni Kenya ne onge gi bilateral agreements gi pinje mamoko. Ne pod Kenya ne gi bilateral agreements gi pinje mamoko. Ne pod Kenya timo tich mang'eny gi pinje mopogore. Moko kuom gigi miyo jomoko kuomwa kaka jopiny bedo gi chich maduong' Sharon nikech sama koro iwuok idhi United States to kanene TV taneno ka Kenya is now declared non-member NATO ally. Yeah? Ere kaka Kenya bedo non-member NATO ally
to ok wasenono matut gik manie tiend bedo non-member NATO ally ni en nang'o kuom jopiny ma kawaida. Nikech kiny ka Amerika osechwanyore gi jok mochwanyorego, to jok mochwanyorego gogi nyaka gi allies ge, kan samoro allies ge migoyo moingo kata kaka igoye, nikech gin security gi ni malo moingowa. Omiyo gik ma kamagi gin gik monego bed ni ok dhi adhiya tikale kamano to wach no rumo kamano wan wasena bedo non-member NATO ally just like that. Gin gik monego bed ni parliament wa jomochung'nwa jo od bura magwa ng'iyo matut niya area advantages kata ber ma jo Kenya mwachung' negi ka bro yudo e bedo non-member NATO ally kata bedo ni okwan e seche mwasebedo 60 years ma okwan non-member NATO ally gi wasekosa ang'o ma koro bedo non-member NATO ally ko kadhi miyowa. Amerika seche moko nyalo thirowa mwadonje gik moko mabiro kelonwa lweny gi jomo opogore across the world ka giseloso sigu gi jogo to wane ibiro ikodwa moko kuom wabiro bedo gi tich matek kata yudo visa mar dhi e pinje mamoko mopogore gi Amerika no nikech koro gin gi beef gi kata gi lwenje gi Amerika moro to un koro uwuok e countries mobedo classified kaka non-member NATO ally. Ang'o momiyo countries manyocha gin non-member NATO ally magi ka South Africa gini wuok irgi kadhi kuonde mamoko. Magi gik monego bed ni kwadonje to olos gi malong'o ma wabungewa ochiwo pachgi kaka jok ma o represent duondwa eka wakawo decision kanyakla as a country ni wan to koro wayie bedo gini. To ka ok kamano to wawacho ni wabedru kuma nyo wantie wanyalo tiyo gi pinje te, we are not anybody's ally. Matine no girimiti mamoko mabende samoro jatend piny Kenya chwe koke hineno ka gima japinya kumobede kacha samoro kiak kaka mano mar nani moko kuom gi jopiny okia sama imiyo gi kuonde machalo Manda Bay gi bigi gere army base gi kata military base gi. What does that mean to japiny ma kawaida? Kiny ka giloso kata nuclear kanyo nikech kisemiyo gi mano is their base ok bibedo ni a base gi no in kende emi regulate mano is their base. Ka kiny giloso kata nuclear kanyo magi gogo pinje moko pinje go ba mar gi kodhi kanye dong kuma gini ae. So gigi onego bed ni wang'iyo matut kapok sirikal okale mong'ado kok gini ma koro wadonjo koni. So magi gik ma samoro chicho jopiny to bende wuodhe gi ka gidhiye to nyo wabedo gi jomane gi recruit e weche mag health e sector mar health. Be wang'e ni gino sechopo ka nikech at the last minute mana winjo ka president owuoye wachni ne gidwaro ji 2,500 mane dhi e weche nurses koso clinicians or whatever the medical field mane dhi e pinje warabu to e seche kane 500 kende ema nose register. So ok wang'e ni gigi gidhi kanye nikech weche gi tiwacho mang'eny ni kawuono president wuok to wacho gik mang'eny kaka waseyudo to follow up fuato gigi mondo wang'e niya mano wach ni ochopo kanye ma be ochopo koso ok ochopo mae kama problem ni to kanye ma value for money betie nikech ok en adhi Amerika tiyo gi $200,000 kata 300 to giduogo nwa niya omiwa ndeke aboro tia watimang'o wabed non-member ae to bang'e 1 month later wicho sewil gi wachno kaka wa follow up be onge nikech an aja piny a follow up nang'o ka ndeke go biro kata ok obiro. Dong samoro gedo mag apaya dong en achiel kuom girimiti onge gima jo West nosegero ne ji in ing'e gik moko adi ma gisegero ka ming'eyo minya stadium ni mano oger gi jo America mano oger gi jo British mano onge jopingo gi ok tiek wach kimiye thuolo to bro wuoyo kejo chako wuoyo saa 2 gi dakika 7 kore se wuoyo saa 2 nyaka dakika 15 to the only thing mowacho en mano o explain nyaka na NATO ally gima japiny ok winji japiny winjo shillings mang'eny maromo 2.8 billion mwadhi yudo sirikand Amerika mwadhi konyo godo chiemo mipidho godo nyathi manie klas 1 nyaka 3 mano donge ni neno wayudo pesa modhuro midhi timgo gik mopogore Kenya ka na NATO ally go eko kata jopiny okia wuote gimochulo ma polise wadhi Kenya to samoro gin gi ratiro mar ng'e luonga ne jopiny inji na NATO ally go dhi hinyo gi gang'o wawe udonje gi kisungu madongo to gik ma important ni kony to wayudo maro Ondiek dong magi na chen kom memorandum mabede jatend piny ochwe koke ma ja Kenya mano be mane highlight maduong' ilingti kendo antinde an ga very disciplined to kadwana ateko sama ng'ato wuoyo ka watiyo gi pesa ka president of the America watiyo gi $200,000 giwacho 200 to waduogo gi
agreements mamiyo a billion 600 billion Kenya shillings. And wangiuru the bigger picture. Kaka wach ma yiero mar yudi awacho ni ne watimo yiero akwano ni kaka delegates notimango nodhi otimo yiero ma wacho ni ka nitiere complaints kine winjgi mondo ng'eni to ne makosa ni kanye tinyalo kore kaka mag wards nyocha wawinjo mwatieko makos polling centers no wawinjo mwatieko koro nyiso ni onge kama nyalo go 100%. Come to the issue mar limbe mar president. President mar Kenya nitiere bilateral meetings ma president emanyakati kaka maendi makoro Korea ni wuod ma Korea ni neno no or ng'ato because Korea king'iyo idwaro heads of state. America nodhi nikech wachacha state visit kendo neno ko select nyaka opposition members nikech it was a state visit no ken mar government visit on its own no how the aspect of the state no ken mar executive kendgi no how the state you know how the different persons ma operate within different sections of the state no they go to America kendo gima giduogo go nitie an adwa kono jothurwa ni onge chieng' madhako mar ariyo biro pako dhako maduong' ni ber to onge chieng' madhako maduong' be biro pake mathin ni ber mon ka gin nyiego to gina nyiego kanyo makata ng'ato chiedo kata chielo mamit to arufu mar tong' no daka winj kadung' mamit ko od nyang'ane. The thing is ni sama wantiere ni e region marwa kata na e Kenya ka Azimio coalition modede gini nitie pingore gi Kenya Kwanza coalition ma wantie onge chieng' mibiro wacho no Odede biro ka wacho kata wach mana ni president kata chiw mana kony madhari ta no tem mathin otimruok nade chieng' mone wane TV mbunge mar mane tich mar koti mapingo piny Kenya kete piny Kenya okaw chiemo moter nyando moter nyaka jo military dong nuneno jo navy ka to oter nyando mondo konji mbunge chabiro ma en jo navy go no koneno en chiemo moter go no koneno. The thing is nyaka understand ni jo are playing politics but generally and overally kaka society nyiwange ni wan gi chike go matayo Kenya. Katiba marwa ochiwo teko kaka wachako kwa wacho jopiny bedo represented gi wabunge kise bedo gi wabunge aila moko magu ka wadwa masie mag lothka ma ok nyal kata somo policy document achiel nikech onge gi teko ma somo nikech gimondi kanyo no kia iwinjo wadwa wabunge uka diso ang'eyo wabunge matin manyalo somo mawinjo da to danga kwani wabunge uma ok nyal somo ana kwano wabunge mag luo nikech ajaluo to ka jaluo mayuak ni baje ni piny te mag jo UDA no doge wabunge represent jite adipo kuomen bunge na makarachuon or represent as I speak whether an ja UDA kata ja memorandum party to represent a parliament. Nikech once also yeri say do tule idonje parliament. You serve interest mar jite kaka President William Ruto serve interest mar every Kenyan. To mana kaka MCA uyiero umiyo thulu tiyo. MP uyiero umiyo thulu tiyo kata usiemo gi loth kamano. Governor muchuno gojigo umiyo thulu tiyo. William Ruto bende oyudo thuolo ne tiyo. Ang'o ma uto ma William Ruto ni uendere malich uwacho kata kaka osuru ng'eny ma William Ruto medo to kidhi Homabay osuru omed kata 100%. Kidhi Migori osuru omed 100%. Giwacho ni President William Ruto siko wuotho. Dong governors wano wuotho kode. Dagi tamre wach governors be mno wuotho nikech governors gi magoti yembe ne dhi kuro. Ang'o momiyo wuodh William Ruto mang'eny en to governors biro kotamo. Magwenge go bende biro bedo kwa penjo kata mana governors. Nikech nano ka governor mara bende Gladys Wanga ne na chiel kuomgi. Koro ber mane ma bende gikelo ne to kendo party leader gi no ndiko barua mo confirm ni en aware ni wuodho no ne ber. Ka ndege ni achiel mar $200,000 ni governor odhiye gi to makendo jatendu mazimiyo oyie ni mano wuoth mano oyie. Ang'o momiyo ka William Ruto be ni ndege achiel to koro ndege ni rach. To ni ka governor undi odhiye ugogo picha mudiyo ba vice president mar America malich migo slay queen omera gigo picha malich
To at least gene giduogo gi picha kende. To William Ruto to duogo gi 600 billion. Ere ng'ama koro wuodhe ne koro gin bende ting'en margi mano mar nyiso jopiny ahinya nyaki ka neno kata mana moko kuom jod bura kanyakla kod gavana neno kata mana gavanas mopogore opogore neno kanyo ma wakehni duto te na nitiere kanyo koro wuodh cha ne ok en ma president kende gin bende gibiro bedo ka ginyiso jopiny wagene e kind thuolo mabiro wabiro bedo kodgi ka peje gavanas wagi mage to ne giago nikech William Ruto no agi pesa ma nyithind primary standard 1 to 3 William Ruto no biro gi chopa 16 William Ruto no biro gi pesa mitimo godo integration of our internet system mitimo godo digitization William nyisa ni kato peso mena mane peso mena mane nitiere deal moro mar weche motendre kod textile ma bende Gladys Wanga bende nochwe koke piny Amerika adongan poko nyisa poko nyisa mar textile koro wadhi e marach Ondiek dhi e marach Ondiek gini mana mondo jopiny owinji Ondiek gini onego bed jok ma focus on development margi mar Homa Bay mana kaka ambe onenga focus e development ma Migori nikech mano dalawa onengo bed na aketo chilo to task to explain pes motiyo gik ma ok donji kata pes ma kata wuodhe ma nyalo bed no chilo dhiye ma ok kony jopiny nikech aja Migori to ka wiye owil gi mano abire national politics to wadhi marach wate so Ondiek un bende ok wawach ni ga wanga malaika wanga dhano en gi mistakes ge to sadi ma un bende ubede to put her to task mondo explain nu kaka jo Homa Bay nikech in able to explain gige Ruto moingo kaki explain gige wanga sani Ruto no dhige wanga America to inge mana gik ma Ruto ago ma wango ago ikie to wanga to governor to wanga to governor ni onengo be ni imbe lor piny ingeyo what is happening gima mi nyaka address mae Sharon enia Odede gino bedo ka wacho kaka William Ruto no ketho pesa di America of course no pesa mi wacho no ketho di America ri wacho ni wango kelo goru gir ke textile kare kuma gichunge oketh pesa koso pesa konyo wayudo gir text an ngene da winji agreement ma Gladys ondiko da kwano kae ka kono ni wuodh no was important koro gin gisigo ni monaribu pesa o gavana to kel textile ero mabe yodhi neno wabro winjo ko kel gir textile unudit mana gi defending William Ruto to William Ruto mu defend cannot defend himself ko wach ma to work nia gini be kata KQ ne dhi bedo expensive o siepe wa moko Ondiek kama intie nigi gomba ka State House to siepe gigi o winja from nowhere to wacho ni wami ndege imagine gimora bila inyiso jopiny ma wigi ni nyaka tich sani dak no siepe go winja no dhi Korea ni nyaka udhra gi ndege mi wigi Sharon ni jowagi ok dwarwa makara tich mathin ma defending president mar gore ni odwana we koro ka president ochako defend himself wan wabro tia wuod ma ok tiji matino kaka mag defending president wacho gik ma president timo udwana jobless utiko mag chama ma Gima Meshack bende temo wacho ni kata defend gimarach to rach kamarach giwacho kamaber bende ya Sharon jowagi obedo ni ka wan wawacho weche gini rach negi gidwaro wabed gi kech ka giloso sirikal mar county government kucho gituono watenda ka wabiro ka William Ruto kuwayu tij defending Ruto gi matin ma obo konyo godo jothurwa ni maber rach negi tiende ni gini afadhal gin according to them afadhal okethre lakini Ondiek ona soba note Sharon gimonengo wayiere kik wabed ni wa compare richo makoni gi richo makocha ni ka Ruto medo tax ne jopiny to wa justify ni wanga be omedo ka Ruto medo to wanga be omedo gi richo te wadwa ni tax godog piny that is the only way mwanyalo konyo go jopiny maonge yuto to kopo ni an adwa ka opposition ni adwa defend tax ma wanga omedo ibidwa defend tax ma Ruto medo to kiny gichak gimedo gite to rucha gimedo gite to jopiny hinyore onengo bed ni nitie kamwa ture mi bindi yie ni ka to dhi marach to wanga bende odhi marach ka kato chilo odhi marach ka jogi richo te jopiny hinyore kuomgi ma debate monengo wabed ni wacho wach mar kati no wacho wach ni wan be onego waket Gladys to task mondo mi serve jopiny mane momiyo chieng moro nuneno na play a very strong statement ma wacho ni projects matimore Homa Bay County samo wuoyi
90% gin mitimo gi national government Jaduong' Odede. I can tell you that truth. Emomiyo nowacho ne Gladys Wanga niya kapok igowa gi PR mingi mara kelo ginene infotrak owacho ni en governor ma namba 1 siemnwa gimitimo ok idhi chunge bath paya ma William Ruto gero tiwacho ni paya no heroin migero yeto ng'eni onge pesa county migero go paya kanyo ok idhi Koginga market ichungi go picha ni Homabay dhi maber ing'eni 380 something million migero go Koginga market en mar national government ok mar county government ok idhi e beachfront ma Homabay migero ok idhi affordable housing iting'ri ni wacho ni titire kure to ito mari to onge hospital manodhi ochako gero muko oweyo kacha political goodwill kuongi tim mari mar goodwill obi oyudi mari onge to ma goodwill emichunge PR no tupu nothing is going on. Sharon okonego bednia ni wa conclude ni PR tupu gini wabro conclude ni PR kawaseyudo facts about them kendo mae kama onego bedni utefwambo kaka marwa okonywa onego bedni wabedo gi our own big conversation mar Luo Nyanza Ramogi radio TV gi kuonde mondo waket governors gi kona achiel waket majority leaders mag county assemblies kona achiel gi senators wang'e ne to ng'ato ka ng'ato setimo tich ne marom nade facts ni kanye nikech kawa wacho kama to Ondiek bro siko wacho ni gige wanga PR ta aba bro siko wacho ni gige Ruto mowacho go PR to koro wabro sika wadondore to facts okobiro ing'e nade ni okang'eyo Ondiek kama ng'ongo ni anyalo kia gimoro na wacho ni niya Koginga market igero Homabay gi national government ndara wuok sindi gero sani gi national government nderni me chunyo Homabay town migo lam sanika makigeyo gi national government maka oger gi county government gimine pi migero Kindu Bay town igero gi national government pi migero Yugis masani kori keyo mwalo national anyami nyaka budget gi nyaka chieng' mane tendo bede awarded ang'e jaka bechgi kidhie gik mitimo mar iluongo ni affordable housing mosirumo mochiegni rumo makongeni kachacha igero gi national government luonge Gladys gi joge gegi mondo gibe gisieme megi nikech gibe gin gi budget mar county government iwinjo kik wati gi goodwill ni nitiere relationship between national government gi county government bas mane muling'e to budget mumiu tu chama okutigo maber osuru ema gimedo to mok Homabay kende kata mna kwago kata mna Durbin wangi kata mna gwenge magwa ang'wena gigore piny properly wangi kata mna kaka governors magwa jod bura magwa hosebedo katiyo aparo ni eratil nek bedni keto gi kanyakla mano mar mondo mi wane kelwa kod ka Odede chieng' moro bi wayal wach ma Migori biye gi gige Migori ma county government timo kare koro to dongo dwani wangi weche ma counties wa to kata mna mar Homabay kel minister wa mar county ma Homabay osiemnie ni yawa ibro ng'eyo ka gin kalongolongo moko ma gige million 2 achiel to pesa urudhe that is the truth gina gi katindo moko maonge nikech kata kedhie gimoro gero Homabay kacha chawadwa gima very funny wawach ni ineno pap moro ger kanyo ni governors park ni ne en collaboration between KCB gi county government kata sama wuori nye podo lore akenyo yawe last week anyocho wagoe koko no lore ni wira KCB no sechulo contractor to county government odagi chulo patgi contractor no loro gate mane dhano ok dhi kiwacho mano to ni wariambo Ondiek gigi ok wanyal tieko ka an gima wacho niya wakwayo gi muolo Ramogi olosnwa the big conversation mar Nyanza mwang'eyo go Siaya nyaka Migori ok wanyal wacho ni nitie section of the community magin malaike ni gin gionge mistake governors matiyo kata sani nyalo bedo gi mistakes to gik momiyo ok gibed accountable en ni waketo lwenj UDA versus ODM in Nyanza obedo malo koro jo ODM te feel the pressure to back their governor kata support their governor makato dhi marach jo UDA bende have pressure to look at everything wrong kata ng'iyo everything motim as a wrong thing onego wabed gi conversation mamiyo wabedo sober to wang'iyo niya ka to koro wawacho development ka governor ni kata governor ni okosedhi maber report bila mawuok e office of the auditor general onego bed ni bilago wabedo piny to majority leader kata mar those assemblies ang'wen wachonwa ni bende ne giketo budget marom kamano mondo obed mag Saringa adwa penji niya wabedo honest jokama en dobed siasa mar UDA gi ODM
ka jotich ma Homa Bay County Government ng'ato nyalo chamo msara dek dichiel ng'ato chul anyanyisi ochul ng'ato mshahara dek dichiel jomoko koyudo mshahara mano kwa wacho dibet siasa ma UDA gi ODM ka contractors ma pesa gi nie pending bill Homa Bay County gi chulo poko chul contractors gi Odede dobed siasa mar ODM dobed siasa mar ODM gi UDA ka sama wuoyo kodi ni contracts michiwo Homa Bay ichulo jo Nairobi ma pesa onge ma flow Homa Bay ji nene gi kech nikech ikaw pesa ikaw tenda imiyo jo Nairobi to kochul pesa to pesa flow Nairobi pesa flow koro kela ne minister ka ineno gik miwacho go Ondiek can only be proven kwa yudo offices charged kopo ni office of the auditor general omiyo wa report moko we can rely on that to kinyal rely on watch night studio ka ni Migori dhi marach magi matimore ni samoro they will check salaries mag jok matiyo Homa Bay County Government they have a problem with payment mag salaries gin drastic and unpredictable no to kata na report mar auditor general no golo maler niya ni county assembly ma Homa Bay there's a lot of pesa molale ne okusomo gika yeah so koro niya Homa Bay kendo wabidwaro Homa Bay motelne maber to wabidwaro Homa Bay miwuondo wagi Nairobi ku ni info track golo ng'at ma number 12 from the back mane kaka wambe wabro dwaro Kenya maler ma ok William Ruto wuondwa every day to ubiro defend koro gini chalre wabeda mos wabeda mos ote asomo ote kasto waloro twak makama ntiere ote moko ariyo moko madaro mar mondo mi asom kinyalo ketna otego mana mapiyo piyo asom mondo alor twak mar mondo mi agonyuka wuogi Fredo Suru wacho Ramogi TV mos na jotelo studio piny na jotelo ka nitiere kaka inyalo lok chik ker oyier jalupne bang' kura nyingin Fredo Suru aya ote machielo Richo Wenga wacho ni Morning Sharon siasa mar piny Kenya kawo kore e ikruok ne yiero mar higa mar 2027 dipo ka Luo Nyanza ruore gi jo Rift Valley kod Western wacho ni kam higa mar 2027 wacho ni Eastern bende gi jo Mount Kenya koro wacho ni riwruok mag siasa mopogore opogore nyalo bedo motelo ne yiero mano mar higa mar 2027 aparo ni waweya gi kanyo kaluwore gi ote aka wach Ramogi Odede hachakodi hebwo dakika achiel erokamano nyikwa Ramogi gini en girwa wate tabu manyalo yudore en kao wabedo accountable e counties ok wabibedo gi dongruok bila mwadwaro kata dongruok mane nie pach jok manoloso chike manokelo devolution kata loch mar gwenge onengo wachak account gi piny kwa biro malo wang'e ni MCAs wa ose account marom nade offices magintie wang'e ni governors wa o account marom nade senators magwa kata wabunge kawa biro malo to mano nyis ni kawa neno gik maricho malo to wabi wacho nikech koro piny pok olosore wadwa ni Kenya olosore te to Kenya biro mana bedo Kenya molosore te ka gwenge go te are accountable to resources more kuno kae to wabiro resources mamalo erokamano ahinya Ondiek an gima nyalo wacho ni piny mar Kenya ni e thuolo go iko kendo ngas maber mar dongore e thuolo ma wantiere ni emomiyo ineno ka sani the president ne temo mondo improve gimiluongo ni tax base choro kelo suru mopogore opogore proposal ka okrach en mana ni katiba marwa e article number par wacho ni public participation en achiel kuom gigo eko ma principles ma govern leadership marwa sani jopiny nigi thuolo mondo gichiw pachgi kaluwore gi finance bill manyocho kel agombo ni mondo ane jowa mang'eny kodhi ochiwo pachgi niya ma owinjo duok kaka aseneno ka jomoko osewacho osuru mar mtoka owinjo duok piny tiende ni owinjo duoge piny ok nogole en necessary but idwoke piny the main thing mabawachamo orago wadwa kae en ni county governments magwa wan kaka oganda wan gi county governments ang'wen governors wagi namba 1 nyaka gimiwa nyaka gibed gi duty mar nyisowa ni to ere kaka pesa waitiyogo ok obibedo gi duty mar interrelationship between national government gi county government bas projects ma county government onge
to mag national government emilando basi wuondruok ni tich tire makoro kwase opinyo wacho wagi nyach ka sirkal agombo kendo kwayi ni governors wagi to gi jok mo represent gi mondo bi kaka koro abira represent UDA ka kela ne jang'at mo represent ja ODM kata government moro mondo explain nwa basa nyise gik minja wacho gi contractors wa mabe hinyore gopiyo leo kanyo jotich ma mabe ichulo kilengo problem then you ndiko jomoki goli tich tindiko jok moko very bad koro nyiso ni nyaka wawinjre manase koro report makare warito winjo very important ng'eny nyaka koro wane report ok wach ni magi he adiera makende kena guni ro mana inya kumbire TWAK Meshack iro kama na inya an bende kura gonyo mar mondo mi udhi uger Kenya donc koko wanja koro ngejwanga dakika 36 tok sario mar okinyi gikanyi men makilo we giko mar chal mar piny Kenya TWAK moja bedo godo chieng' tich ariyo juma ka juma orichur masani chenro podi e lach mabiro en chenro mar orako nyinga Sharon Nga. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho to go kot to jibiro tek Noero sort of dispute kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno kik bai donje chuny pur kama kodhi ka kodhi